Nyakoromogo jatend piny Kenya William Ruto yiero Justin Muturi kaka Attorney General manyien ma pachoka. Muturi koro kawo kar Attorney General machon Paul Kihara Kariuki mosebedo e apisi no are higa mar 2013 nyaka higa mar 2022 e bwo tend jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Wakeloni sigand Justin Muturi manotiegore kaka okil eka bang'e odonjo e wechego mag siasa. Justin Bedan Njoka Muturi nonyuol tarik 28 dwe mar ang'wen higa mar 1956 e gwenge mag Mbeere North e kaunti ma Embu. Nosomo e skund sekondar mar yawuowi ma Kangaroo eka nodonjo e mbalariany ma Nairobi kama noyude digri e weche mag chike higa mar 1981. E higa mar 1982 nodonjo e kar tiegruok e weche mag chike mar Kenya School of Law. E higa mar 1982, Justin Muturi nodonjo e doho kaka jang'ad bura e weche mag mibadhi. E higa mar 1997, Muturi nodonjne gi ketho mar mibadhi kama ne chich ni nong'ado bura ng'aya bang' yudo mit bilie koya kuom jatend osiptal ma Masaba, Dr. Geoffrey Joel Momanyi kod jaode Felgona Akodhe manodonjnegi. Ma nomiyo Muturi ogo otawo kaka jang'ad bura kata obedo ni burano nowit oko. E higa mar 1999, nolaro kom kar chung' od bura ma Siakago kama noyomboe mobedo jaod bura ma Siakago. E higa mar 2002, nobedo chief whip mar kweth mapingo piny owacho. E higa mar 2007 kod 2013, nochako laro kom od burano to kata kamano, kwano manogo ne ok odhi kare kendo noyombe e yierogo. Duond bura mar Jubilee noyiere kaka spika mar od bura e higa mar 2013 e bwo tend Uhuru Kenyatta, kom mane obedoe nyaka higa mar 2022. Bang'e noriwore gi kweth mar Kenya Kwanza e siro William Ruto kaka jatend piny Kenya. Bang' dayo dhoge gi od bura ma pachoka, Justin Bedan Njoka Muturi biro bedo Attorney General mar aboro nyaka ne piny Kenya yud loch e higa mar 1963 ka koro dhi kawo kar Paul Kihara Kariuki.